laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiochieng' amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka abomie thuolo mondo mi nyiso ni nyinge nga en wuod kanyo loje weche mage ka to donje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin machiegni daktari bang ndalo mathoth. Erokamano Ruth mag ndalo lakini kawuono amor kendo kawan kodi kae chenro mar penj laktar. Gi nyinga Levi Onyango wuod game Kasagoma. An daktari molonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro. Ng'at ma nyalo bedo gi shida mora mora ma wanyalo wacho ni tuoche mag dangni mag paro to gi speciality sana wang'iyo a specialize addiction science gi dongere manyiso ni tuoche ma wang'iyo ma dhano timbe ma dhano timo ahinya mopogore kako nego beni gitimogi koro mano speciality mara wabro ng'iyo mang'eny kaka ng'eni sadhi kaka wabro ng'iyo kaka chenro dhi mbele amor mokalo mar bedo kod odiochieng' ma kawuono daher mondo mwagoye mbaka kotende kod tiyo gi gimoro kata bedo e gimoro asasa gi dhowe ginyalo wacho ni addictive disorder ok ang'eyo ni kakete maber gi dholuo tiyo gi gimoro kata bede gimoro asasa timo gik moko asasa mana kaka ikete no tiyo gi gik moko asasa ma kaki wacho gi dongere wacho luongo ni addictive disorders gi dongere jogo mang'eny bong'eyo kaka addiction kiwinjo ka ng'ato wacho ni addiction koro kawuono amor ka ukelo topic mar addictive disorders ni nikech nitiere gik mang'eny ma dhano timo asasa kaki wacho no gitime kiwango moro mang'eny mopogore gi kaka wacho ga ni normal to kendo dhano mang'eny bok ong'eyo ni gigi gin ginyalo ka gisechope kiwango mar addiction to koro wacho ni gin tuo to dhano ng'eyo ga mana ni maybe kong'o kata mana yedhe mitiyogo maricho mamero jigi ema nyalo kelo addiction but ok ging'eyo ni addiction ng'eny saidi kendo nitie gik timbe mopogore opogore ma dhano nyalo timo e yo moko winjore kata e yo ma sasa ahinya ma chopo kumoro ma koro wanyalo wacho ni gini ochopo ang'owa e addiction moro nikech wacho ni ng'ato nyalo tiyo gi gimoro kata ng'ato nyalo timo gimoro moko ng'eyo ni koro gini dwa dhi ahinya mopogore kod kako nego beno bedo ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo tong kata kiew kata boundary ni ka ato kapono nakalo ka ato koro gini nyalo bet ahinya kapok wadhi e kidenyo mopogore opogore mag timo gik moko sasa koro gima timore en ni gigi kapok wachope kidienje addiction gi gin ariyo nitie mwaluongo ga ni chemical to nitie moko mwaluongo ni behavioral koro behavioral gi chemical gi ng'eny to wabro ng'iyo gi kanyo kwachope kidienje mago to gina achiel ma kata ranyisi manigatie ma ng'ato ng'eyo ni gini koro chopo kuma ok atime manomol atime asasa osechope addiction en ni gino chako ketho ngima ng'ato e yor somo ka en nyathi sikul e yor tich ka en ng'atno madhi tich e yor anyuola kata e yor familia ka en ng'atno manigi ode kata manigi familia mare iyo ka iyudo ka tim matimo cha osechako interfere gi functioning mar ng'ato e kidienje mopogore opogore bende kwang'iyo kacha chande maybe kang wabro ng'iyo effects kata mana rach mar addiction to wabro ng'iyo ni to kidienje mage ma wawacho sani gi mar ariyo minyalo ng'eyo go ni isechopo kuma koro gini en tuo en ni itemo weyo tabiano lakini iyudo ka kati temo weyo tiyudo idoke adoka ichopo kuma iwacho ni asebedo katimo gini tawinjo ka koro osemaya pesa mang'eny osetimona kama awinjo ka koro so samineno kitemo ga weyo cha tiyudo ka idoke tabiano ma onge ng'ama onyisi ni doge iyuda kisetimri nade isedoke tabiano endo gimoro bende ma ing'eyo ni kiwango matime gini osebeda sasa en ni seche mang'eny ikawo seche mang'eny kiparo timo tabiano kati pango mar timo tabiano nitie abro tiyo ga example achiel kuom kidienje mane waseng'iyo kae bende mane wawacho ni en go punda kata gambling mano is achiel kuom tuoche mitimo masasa go iko iyudo ka chopo kuma in iwuon itemo ni chieng'no kik igo punda lakini kochopo sani no to pod ibro dok itime nade idoki itime kacha chande iyudo ko oseketho gik mang'eny e yot kacha to samoro bi yudo ga ka samo kitimo tabiano
iyudo ka ichalo ng'at matuo. Nitiere gik moko matimre e dendi kata iwinjo ka imiss gino ma iwinjo ka kokitime to ichal ng'at ma okin normal, okiwinj ka ingima maber. Idwa mana ni tim gino over and over and over. To mane ma koro ing'eyo ichako yudo ka gima watimo kata tabia ma watimo chande wawacho ni osechepo level no makoro wanyalo luonge ni addictive disorder. Lakini wabro ng'iyo gi kidieny kendo sama wang'iyo gi kidieny to bro bedo mondo ng'ato ng'e mayot. Akato bende seche mwatimo mabende ng'ato bro ng'iyo kata ngimane ni ngimane chal nade, de bede ni entiere kod gigi moro motimo sasa to otemo weyo to konyalo weyo kaito nikech tuwagni en mar konyo oganda wa waboneno kaka wanyalo konyore mondo ng'ato we timo gimoro ma sasa. Daktari, wantiere kod misuse, tiende ni tiyo gi gimoro marach kod tiyo gi gimoro asasa. Nitiere tiyo gi gimoro marach manyalo wacho ni misuse kod tiyo gi gimoro asasa. Samoro ng'ato nyalo timo gimoro to tiyo kode marach. To samoro ng'ato nyalo timo gimoro to time asasa. Nitiere pogruok e gik moko ariyo gi. Nitiere pogruok kendo mano penjo maber ahinya. Sama wacho ni misuse, ambro tiyo example moro ma awach kaka ndawa donge. King'iyo onge gima ndawa kelo ngima dhano maber donge. Lakini dhano madhe ineno. Koro ipenjri ni ang'o mamiyo ng'ato dhi kawo ndawa mondo timre nadi? Onge ber moro mokele dendi, onge gimo mobro konyi godo. Mibro wacho ni madho ndawa athiedho wich bar moro ne timre nadi? Ne bara. Koro sami neno ka ng'ato madho ndawa to onge gima gicha konye ge dende. Onge gima kipenje ni tang'o mitimo ga gini, onyalo miyi gino ma make sense mi wacho ni enyewe idware. Watim gi example kora asetiyo gi ndawa. Wakaw kaka Panadol. Inyalo bedo ng'at matuo. Yedhe mag kwe remo. Inyalo bedo ni tuo idhi osiptal to daktari ndiko ni mondo imuony Panadol donge mondo duok maybe rem gimara mino piny. To mano manyiso ni itiyo gi yadhno mondo titich mondik ni kanyo ni mondo yadhno thiedh gi daktari. Lakini nitiere ng'at moro bende ma en onge okondik na yadhno ni mondo muony, onge tuo moro amora ma en godo ma yadhno dhi thiedhi dende. Tiyudo kodhi okaw ok wawach ni Panadol rach donge, lakini onge gima Panadol dhi timo nade, dhi thiedho. Onge tuo moro amora matuoyi madwaro ni mondo muony ang'owa Panadol. Lakini ni dhi kaw Panadol cha idhi muonye, maybe kimuonye tiwinjo ka liet moro maki mamori, kimuonye tiwinjo ka ineno. Mane mwaluongo ni misuse. Manyiso ni tiyo gi gino e yo mokonego winjre ni timo nade, itiyo gode. Lakini kochopo kuma koro wawacho ni tiyo kode asasa, en ni kaka chako kwa wacho chani functioning mari kaka ng'ato iyudo ka koro gicha chako ketho odi, ochako ketho sombi, ochako ketho tiji. Mano kore mwawacho ni koro itiyo kode ang'owa asasa. Aeto bende chopo kuma koro kokitiyo gi gino kata kokitimo tabiano tiwinjo ka kokimor, iwinjo ka gima inside, ka gima pinyo jogi, ineno. Koro mano ema kelo pogruok kuom ng'at ma misuse gimoro manyiso no tiyo kode for the wrong reasons. To gi ng'at ma tiyo kode asasa. En koro tiyo kode asasa manyiso ni kokotiyo gi gini kata kokotimo tabiano to winjo ka gima en owuon timre nadi, otuo. In kata Panadol nyalo bet ni muonye, lakini kata kokimuonye to onge gimoro amora miwinjo. Lakini imuonye to kokonego bed ni muonye. Koro wacho ni misuse. Pok ichopo stage mar ang'owa mar tiyo kode asasa kata mar addiction. Lakini bende nitie gino maluongo ni timeline. Manyiso ni nyalo chako ga gi misuse no to pole kaka sadhi iyudo ka kori igo ndam iwuok e misuse tidonje nyake addiction. Hapa ni daktari, ranyisi machielo kopogore kod yedhe makwere mgi. Ranyisi machielo mwanyalo tiyo godo mayot mokalo en yedhe mamiyo ji nindo. Iyudo ka ng'ato wacho ni an kaponi namuonyo yadhni to nindo tera maber. Kaito chako muonya kata seche ma oneno ka nindo kotere. Gikone tiyudo ni koro nyaka koro ang'o tigi yedhe gi mondo miye konindi. Tiende ni misuse otero ng'ato mobedo addicted kata tiyo kode asasa. Daktari dwani mondo michaki wuothe kodwa seche mwacho ni addiction. Ma iwacho ni ma en tiere kaka odhi miyo orocho ngima ng'ato, orocho tij ng'ato, orocho kaka ng'ato nyalo bedo kata kaka ng'ato onego bed ni timo gigege. Thothne obiro nang'o? Modonji makoro ng'ato bed addicted. Kaluwore gi addiction wuon, ntiere timeline
wanyalo wacho ni timeline kata thuolo kata kidienje bende ma ng'ato kale ma chop kuma koro wawacho ni en addicted nikech gigi watiyo kod gi dhano tiyo gi wawach kata yedhe mamero ji kata mana behavioral addictions ma bro ng'iyo mbele kanyo goeko dhano timo gi lakini ok gi affect kata ok gi keth ngima dhano te e yo machalre gino mokwongo maketo gaji wanyalo ng'iya kaka risk factors gigo maketo gaji chope level mar addiction cha mapiyo piyo iyudo ka gini ka ng'ato nochako time kapod en nyathi matin kata kapok ne otieko dongo delwa wacho ga ni kaka dhano madongo obwongo marwa kaka mar dhano dongo nyaka higni 25 koro iyudo ka ng'at ma nyathi mane secondary kata mane primary samo chako timo tabiani kata samo chako tiyo gi yath moro manyalo kete addiction chande manyiso ni pod dende dongo koro samo keto ga yedhe gi ne wang'iyo gi to ne waneno ni gi release some chemicals in the brain gigolo mang'eny iyudo ka yedhe gi dut gin gi toxins koro sama dendi dongo ga gi toxins cha iketho dendi iketho bwongo mari tiketho dendi ma koro kibro bedo ng'at maduong' ma obwongo ne oseromo tiyudo ka koro yadh cha nosedonjo e dendi kacha ma koro kitiyo kode to koro chal mana ka gimi trigger tuo manisetimori nadi maniseketo lakini kidienje ma dhano to kale to pogore kendo mano luwore bende gi addiction ma ng'ato nitiere ka wang'iyo gi wabro ng'iyo area no bende gigo kaka maybe tiyo marach gi yedhe mamero ji iyudo ka ichake mos samoro iyudo kong'o moro matin imadho iwinjo ka gima in high kamano aeto iyudo ka gino miyi mor nitie gik moko ariyo ma wang'iyo ga addiction addictive disorders duto nitie gino maluongo ga ni reinforcement en gino makuza kata maendeleza tabia moro koro reinforcement gin tieng diriyo nitie moro maluongo ni negative to moro maluongo ni positive koro positive en ni kamedo gimoro kuomi wacho ni mano positive reinforcement example chalo kama nyathi odhi sikul obet namba 1 kobet namba 1 inyiewo ne ndiga mano waluongo ni positive ang'owa reinforcement negative reinforcement en sama agolo gimoro okomino ni sama agole cha nagolo gima rach anyalo bedo nagolo gima ber anyalo bedo nagolo gima ber inano kaka wacho ni inyalo bedo ni negative no be en ni mondo wawach ka nyathi achiel ni odhi sikul oduogo oywa bwoto donge aeti wacho ni ndiga mana nyiewo ni chande koro adwani mondo atimre nadi akawe mondo imeda manyiso ni koro gima ber cha itimri nadi igolo ineno koro kwang'iyo kaka wawach ni kong'o adhi amadhe tan ng'at ma wawache ni an gi luoro moro ing'e ni dhano nochwe mopogore nitie jok ma nigi luoro moko ma kata ng'at mamiyo no giyudo ka en gi luoro mar dhi approach ng'at mamiyo mondo wachne kama tiyudo ka odhi ne pok ong'eyo ga ni komadho kong'o tonyalo yudo onyalo choko chir modhi motimre nadi owuogi nyadendi moro to chieng' no odhi e club to madho kong'ono to yudo ka chir cha obiro modhi wuoyo gi nyadendi modok ga ang'owa e ot owacho ni bas karama e siri donge manyiso ni ng'at chande kong'o chande odhi omiye gino maluongo ni positive reinforcement omiye jing'o mar dhi wuoyo gi nyadendi ogolo ne luor samo miye jing'o cha to kong'o cha golo ang'owa luor koro wan gi positive gi negative ang'owa reinforcement tiyudo ka ng'at ma kamano mondo miyo chope addiction yot kabisa nikech en gi reason mamiyo odwani mondo doge kong'ono pile ka pile kuom ng'atno gi ng'at moro ma en okoluor ma en onyalo wuoyo gi nyadendi kata metho kata kometho kata en ng'eni chances mage mag bedo addicted cha are very limited nikech onge gi positive reinforcement moro moyudo kuom kong'ono ero kata kuom jagano ero koro mago gin factors king'iyo ng'atno ok wabi wacho ni shida mare en madho kong'o wabro wacho ni shida mare en luoro donge ma en godo mar timang'o emomiyo kanofwenyo ni kong'o nyalo golo luoro cha to koro miyo dok ga e kong'ono pile ka pile nitiere mentality moro be masayud nikech an atiyo gi nyithind skul mang'eny to wach moro maneno ga kuom nyithind skul kendo mosebedo addicted e gino kaka nyasore giwacho ga ni nonyisgi kata ni giwinjo ga ni kimadho nyasore to miyo pachi nyalo mako gik misomo kama piyo mano positive reinforcement to sama nyathi wacho kamano nyaka ing'e ni ere gimomiyo nyathini pache ang'o momiyo wacho ni koywa nyasore
to somo mang'eny kata nyalo concentrate for long hours kose iwa nyasore no to bro winjo gik manosomo mage gik mwang'iyo kaka positive reinforcement manyiso ni nyathini kata ne sikul kacha chande iyudo ka koro buk monego som ga chande ema miyo odhi donje nyasore cha ahinya nikech ng'ato nonyise kumoro ni nyasore kitiyo godo to bro yawo pachi iyudo kisomo to mano wach masewinjo gi nyithind sikul mang'eny nyithindo mane secondary mang'eny ni nyasore ka gimadho to timre nade to yawo pachgi kendo ginyalo somo to mago gin myths mago gin myths mag tie miketo gi dhano kata jok ma uso gigi mondo nyithindo nyiew gigo koro kidienje go nitiere apeno ni wasega ng'iyo gi kae ma ng'ato kochako to en gi experimenting initiation ochako kama oyudo kongo matin ka bato madho olono bil matin ko yudo gosiep hapa ni daktari katudo konine wasewache to kang waduoge kidienje mar ariyo samoro ng'ato to koneno chenro to daher mondo mien bendo ng'e ni ere kaka ng'ato nyalo donje addiction kata ere kaka ng'ato nyalo chopo mos ma ochopo kama koro tiegi gimoro asasa mana kwa seduogo bang' thuolo machoka erokamano kikidhi mabor nyakora mugia jwanga kikisudi bang' thuolo machok mokalo waduogo kod kidienje mar ariyo itimo gimoro ma imisiuze aito duogo ndikori nyalo tiyo kode asasa bedo addicted bende nitiere kod okange mopogore kikidhi mabor kikisudi Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Okinyal wey ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' sachana. Ibiro tende kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong ne polis. Yes, Yuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiele gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Ikuru nyasi mar hina. Ini yweya. Sami biwir ina ilweteni. Ageno ni suchino bro bedo mamor. Okadwar ni sin. Ang'o momiyo chunyi chandre? Bedane mamor. Nyathina, ang'o mitimo? En nyasini mar hina. Akwayi nyathina kik iketh nyinga. Okine ka ji duto mor. Onego bed ni idhi miel kodgi, iwinjo? Wadhi nyathina. Yie mondo watim nyasini. machiegni kendo penj laktar kokalera Mugi TV kawacho ni ngima en mwandu tiyo gi gimoro asasa kata tiyo gi gimoro eyo ma okare kisungu wacho ni addictive disorder. Daktari pimonwa kata nitiere kaka onego bed kata kaka ng'ato nyalo donje to kapok wachopo kanyo adwa ni parno mana mapiyo gima ni puonjo wacha kaka ng'ato nyalo donje modonji induction ni wacho ni induction initiation okay koro initiation mana manyiso ni ng'ato ruaki odiochieng' mokwongo manitie gi yedhe mamero ji kata manitime tabia ma iyudo ka kori tima sasa no koro initiation ji chako initiation e yore mopogore inyalo bedo ka en nyithindo matindo mane school onyalo bedo peer pressure kata mana ole ma nyithindo nige school ene ng'ato nyise ni bwana nya yudo ndawa moro kumora madho inyalo bilo matini winja ne kaka kata kongo kata koro ka o initiate chato winjo ka wiye onini ochak ni matino iluongo ni dopamine winjo ka omoro il
gino miyo ineno ng'at maduong' nyalo bedo ni stress moro ne en ge tich kacha chande to ka giwuok to ng'ato nyise ni to ok wabar kumoro ka wagol stress donge to koro dhi e ba moro to yari adek moro ae tidhi e ot to blackout matin iwinjo ka koro shida moro ma in go cha otimre nadi wiyo wil go matin to iyudo ka koro mano nyalo miyi motivation moro mar wacho ni kara stress gi bende ng'ato kako madho ga kong'o ni nyalo ga miyo wiyo wil gi madho kong'o addiction moko go inyalo yudo kapo ni kaka gambling iyudo ka ng'ato oketo pesa mo matin aeto oduoko odhi oketo 50 moro kata 100 moro obiro yudo 500 moro wacho ni to kara be loso pesa yot manade yawo to koro bedo kotimre nade koro otem mar ariyo en experimenting kendo kuom yedhe mamero ji iyudo ka experimenting ka ng'ato no se initiate drugs kata no se initiate yedhe mamero ji go to koro otemo bilo gi mopogore opogore nikech no winjo ka kong'o cha no kete kamoro odwa no winje to njaga ni nyalo timre nade nyaketa kanye to ndawa ni bro keto winjo ga ang'o miyo ji madho ga ndawa ni kako yo ng'ich neno koro experiment kod gi mang'eny manyiso no tiyo kod gi mathoth ai kosetiyo kod gi mathoth go to koro ng'eyo ni an awinjo kaka bilo gi mathin ni awinjo ka njaga cha emaero ema winjo ka koketa maber koro njaga no emochako tiyo godo e stage mar adek mwaluongo ni social use manyiso ni sama winjo kodwa madhe omanyo jok maginyalo njaga oseng'e kuma pedla moro nitiere mauso jaus njaga moro oseng'e kuma nitiere mauso njaga sasa mowinjo ka stress moro make matin to dwani mondo tim nadi omadh njaga sasa mowinjo kodwaro kodhi e club kacha sama jomoko madho kong'o to ne yudo kotimre nadi oywa njaga manyiso ni ose identify ni mane gimodwa tiyo godo mane yath mamero ji modwa timre nadi modwa tiyo godo aeto gino kako medo tiyo kode kaka gino medo donje dende ka en kong'o iyudo ka koro kose donje wuok kanyo donje regular use manyiso ni ka en kong'o osechako yudo ni gimoro donje dende kanyo ni tolerance manyiso ni kano madho ga nus a quarter koro tie ka quarter monde ko winji ko timre nadi omer kano madho ga quarter iyudo ka koro osechako omedo nus moro kendo monde ko yud ka effect moro mano yudo kano initiate cha nyaka koro madhe kiwango moro mang'eny ko timre nadi eko winji okinyi ko chiew to yudo ka ang'ova moro make manyiso ni dende chako kwaye ni med moro matin mondo watimre nadi ng'at ma en koro kata mana kano madhe ga maybe a weekend kende iyudo ka koro a week onyalo ga bedo no madhe kata mana di beach a week Monday Tuesday Wednesday weekend be otimre nadi o madhe manyiso ni kiwango kod frequency cha bende timre nadi medore mano regular use aeto jo regular use be koro iyudo ka osechako bet gi shida matin gi sirikal kai o market driving under influence oriembo gari komer kata odhi osechako nini kwayo pesa koni gi koni en gi gope kae ka onyalo gore gi ji mano ng'at mosedombe stage mar 4 ai koro stage mar 5 ma waluongo ga ni problematic use kata dependence en kuma koro shida ni en osechako neno kata osechako kelo shida ne nyaka jok mang'ani otimre nadi odak godo manyiso ni en onyalo kwalo pesa mondo dhi omer godo onyalo lewo moko dhi tich onyalo bare dhi tich nikech otimre nadi omer kumoro ka en nyathi sikul onyalo ka en e boarding iyudo ka koro en ochikre ga mane e fence ochikore fence mondo dhi omany kong'o ka en ng'at matich onyalo ga wuok e tich kata mana assignment go kotieko kata ng'o koro manyiso ni kong'o cha osechako timre nadi ot kacha cha bineno ka koro shughuli mage ka wiye osechako wil ga ni ne en ga gi en janyuol monego be no chulo school fees ong'iyo homework koro mago ai stage mogik koro mwaluongo ga ni substance use disorder kata addiction ma ema kawuono wang'iyo no koro gino osebedo tuo e dend ng'ato ma koko tiyo gi yadhno kata koko timo tabia no to winjo ka en owuon otimre nade otuo en gi withdrawal symptoms omadhe mang'eny tich maybe nosekethore noriembe tich nikech ing'eni regular problematic use kacha nyosechako bare tich ting'eni tijegi ok gin mekwa koro sama okite bedo ka jatendi be onyisi ni in dhi timri nadi ka en nyathi sikul oseriembe sikul achiel ariyo adek koro skunde be ok dwa kata ni mondo timre nadi okete sikul moro ok nyal accepte koro yudo ka gino se interfere gi life mar ng'ani mochopo kuma luonga ni rock bottom mane koro e stage mogik mar auchiel mar rock bottom kata moluonga ni substance use disorder kata addiction gino bedo tuo manyaka thiedhi eka timre nadi eka changi
daktari wedo ne wang'e ne types kata kidienje mopogore opogore aneno ka ni wacho ni mantiere kod kidienje ariyo madongo physical addiction kod mar behavior timbe ng'ato wang'e ne kidienje gi mondo mi yar nwatiere maber koro kidienje ariyo go wang'iyo physical kaka iwache kata chemical awacho gi atiyo gi wach moma chemical ae to kendo awacho behavioral kata waluonga ni purpose addictions. Koro kwang'iyo physical addictions manyiso ni nitie gimoro ma physical giminyalo mako giminyalo tiyo godo miso e dendi mane mwaluongo ni physical ang'owa addiction gigo kaka kiko moko aneno kondi kanyo kong'o en gino minyalo kawo imadhi en gima physical inene nicotine mano ndawa opioid mag gik moko ka heroin methamphetamine magi gin yedhe mopogore opogore cocaine nyaka piny mwalo kucha kore yudo ka magi mwaluonga ni physical addictions to gin sana ema gitero ng'ato e kidienje mang'iyo ka physical addictions gieki gine ma gitero ng'ato e kidienje ma wang'iyo ka chaka ma wang'iyo initiation kamano kata koni bende ntiere those procedures but odwa pogore gi magi matin to lakini wabro ng'iyo wasebedo kwa ng'iyo this physical addictions sana to kawuono be adwa ne wang'iyare ni to kuom kowere gi physical kowere gi kong'o kowere gi jaga ko nyasore gang'ogo ere kendo kaka wanyalo kendo gik moko ma ng'ato nyalo tiyo go asasa makete kiwango mwawacho ni addiction achiel mane waseng'iyo mokwongo ni en gambling kata ne wang'iyo gwe punda ma watiyo godo ka ikawo pesa tiketo kumoro kidwa ni mondo iyud pesa mang'eny e kiwango moro matin to mano ne wang'iyo kendo kwa bing'iyo ahinya madwa ni mondo wa concentrate e kinyama seneno be ka thago ji sana mokwongo en work addiction tich bende nitiere kod ng'at matiya sasa aseneno ji kendo aseyudo nyaka clients manigi work addiction manyiso ni gitiyo sana to work addiction ka ng'ato wache kamano to nyalo gawe ni en ng'at ma kidhi office tikwongo yude office kata kendo wuok kiwe kanyo kata kitimo makosa moro tene muteri odhiswai but mano ken ng'at manigi work addiction en ng'at ma tiyo excessively manyiso ni otiyo asasa en ng'at mana kaka wachono obro kwongo dhi e tich mokwongo okonind maber nikech oparo tich tich kanyo dwano wuoge molewo to kendo yudo ka tijno koro nyalo chako ketho relationship mare kata mane ode kod osiepene oonge saa monyalo dhi timogo gik moko mopogore gi tiyo oonge saa monyalo ng'iyogo familia ne nikech tiyo taseneno gima work addiction in fact ineno ka en piny kata ene makwongo kawe nikech adani wang'iye nikech aseneno kochando ji e anyuola tiyudo ka jogo effect mokwongo maseneno kuom ng'eny iyudo ka jok ma parent ne nigi work addiction nyathine chances ne nitie mang'eny nobro bet gi addiction achiel kuom man konigi mano gima pok atimo research but kalure gi tich kaka seneno patients mang'eny gi ma wayudo kata ma wan ge rehab kuma wathiedho gie king'iyo anyuola ibiro yudo ka janyuol nigi achiel kuom behavioral manyiso ni gini kawo time mar janyuol kaka tichno okawo time mar janyuol moko nyalo yudo time mang'eny spend godo kata motiyo mopuonjre go mobet go gi ang'owa ganyuola mare work addiction kendo obiro gi characteristics moro ni gin jok mangudi oloso pesa mang'eny e tich lakini pesano okony e ot kachande waluonga ni maisans work addiction aseneno ng'enyne obiro gi daktari wadhi mose ne waseng'iyo kaka magi duto te kendo wasewuoye wantiere work addiction tiende ni en tiyo tich asasa ma bende koro ok en yo man kare wacho kata ni jogi thothne ok ni nitiere nonro mosetim to thothne nyithindgi thoro bedo kod achiel kuom chandruogegi either nyithindo odonje kong'o odonje ndawa odonje nyasore kod weche makamago mago nyithindo ma jonyuolgi nitiere kod work addiction to seche ma wacho work addiction Ramogi Ajwang ok en tich ni ng'ato dhi tich office nyalo bedo kata ohala in janyuol maloko ma in Kampala in Uganda in kanye in addicted kendo tijni emitiyo kaito bende wacho kata ni tiere gimoro ma bende timore kod jogi ni gi ngudi kar ngudi ka imo okawinjo kodonjo na maber tiende nang'o daktari en ni ingeni ng'enyne watiyo mondo pesa no konywa pesa mondo timre nade okonywa wawinj go maber tiyudo ka ng'at manigi workaholism pesa moloso ka tich chande
ok konye e yo monego bed ni pesa no time nade konye godo. Iyudo ka nyithindo kata skul ma nyithindo dhiye kata kaka nyithindo rwakre kata mana provision, ing'eni nyathi dwaro basic needs. Iyudo ka basic needs mag nyathi monego meet ka pesa no ok timre nade ok reflect. Ng'ani tiyo mang'eny sana, concentration mare nie tich, ok kako tiyo gi pesa moyudo ka tich to dhi e tich, omonde tich, en ng'at mokwongo ka tich to wuok molewo ka tich to ot be onge go gi time. Kodhi oting'o nyaka tich, otero nyaka ng'owa, otero nyaka tich e dala kata mane ot kacha. Ka en ng'at matiyo paperwork, computer gi, iyudo ka ot kacha bene ok owach ni rach, kata an go office mara e ot manyalo ga time achiel ariyo, lakini ok ibi yudo ka samo nego be ni wa spend gi familia kata samo nego be ni wa dhi sapacha to an akawo chiemba dhi ge e office kacha ni timre nade. Koro mano workaholics en achiel kuom behavioral addictions manitiere miyudo ka ng'ato tiyo asasa mopogore gi kako nego bed notimre nade otiyo. Mar ariyo madwa ng'iyo ma bende is very common, kendo koro kwa we workaholics ng'eni en tuono machando joma dongo matin. Kwa duoke jogo marowere, nitie gino maluongo ni pornography. To pornography abro riwe gi moro maluongo ni masturbation chok ang'eni wabro kete nade gi dholuo. Koro daktari wantiere ka kod pornography, wantiere kod pornography, wantiere kod sex addiction, wantiere kod masturbation. Gigi okiketa kata group achiel. Wabro keto gi group achiel. Koro pornography en neno sinembe wawach ni machanade mag anjao osiluongo nang'o yawa Ruth wakonyre kanyo. Koro en simu sakasa, kata en simu, kata en computer, kata en TV, kata mana movies moneno, gin mana movies go manigi timbe maganjao, timbe machalo kamago, tiyudo ka gino o affect na nyithindo to obiro ga kanyakla gi ma waluongo ni masturbation. Masturbation en kuma iyudo ka ng'ato mire iluongo nang'o pleasure gi dholuo. Ng'ato mire pleasure manyiso ni ka wang'iye sex onego bed ni itime kuom ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo mokendore, donge kaka wawachoga. To iyudo ka nitiere jogo ma gin kar mondo gibed gi sex gi ng'at mamiyo gi ng'at ma dichuo, gin koro gidwa bedo gi sex ni gi lwetgi. En ng'at ma dichuo kachacha to en lweteno emineno ka otimogo omulogo duong'ne gi gik momulogo eko nyaka o release kata otim gigo ma dhano timoga sama timo sex. To mano nitie kiwango maka gino tabiano kisechako time nikech sex meet to sex ni bende o elicit kata ogolo hormones moko sama watime e obwongo kaja chande to omiyo wamor, ominjo ko wamor sama watime. Koro kata mana sex no bende nitie kiwango maka ng'ato time asasa tok ber to ok wawach ni nitiere okoket kiwango monego bed ni ng'ato kanye mana dwa dhi kanye mana dwa dhi do penyi seche mwacho ni asasa en mane no asasa en ni itime bang' time itieke, idwa time kendo kamano to iyudo kaka asewacho ni addiction duto interfere gi functioning mar ng'ato. Koro kata sex ni iyudo ka ng'ato sama en ka tich chande, ing'eni wadhi tich donge to sama idich ka tich chande pachi onge pachi nie tich kacha, lakini ng'acha to en obet kacha kidogo iyudo ka kowuok odhi e washroom mang'eny kabisa to duogo en ng'at ma sex gole pache. Masturbation chok nyalo timre nade. Nitie jogo manyaka koro gini gi affect gimonyalo kata masturbate ka tich kama obetecha unun kode office kanyo obet desk ne kanyo tinoga ka ng'ani mulre amula timo gik magalagala to chandi ga ni tang'o mang'ani ni mano ng'at manigi shida monego bed ni timo nade imanyo ne kony. Sex addiction nigi risks mage. Of course ng'ato nyalo iyudo ka ng'at manigi sex addiction obro tiyo gi pesa mang'eny manyo sex, manyiso ni jok ma uso dendigi kata town kae wang'eni nitie gik machalo kamago, iyudo ka ng'ani spend pesa mang'eny kuom jok ma uso dendigi to mano manyiso ni atamalo kata mana chances mar ng'ani mar yudo tuoche mabiro gi sex weche mag terruok bende iyudo ka koro timre nade ni malo. Iyudo ka nitie jok ma gise nyaka weyo tich nikech gin gi shida machalo mag sex giendi, nikech conduct margi ka tich kacha chande ok allow gi mondo gi concentrate kendo e tich kanyo. Moro kendo ma wang'iyo food addiction, nitie jok ma chiemo
mopogore asasa. En chiemo to food addiction mondo ing'e ni ng'ato nigi food addiction ibiro ng'iyo gigo kaka obesity. Yudo ka en ng'at ma osedhi nyaka ir daktari onyise ni hapana. Duok kiwango mari mar chiemo kata chiemo michamo timre nade. Duok piny. To ma en ng'at ma eno chiemo saka sa. Tok nikech kae eno chiema. Dende biro maing komo bed lakini otimre nade. Mano ng'at ma nigi food to konyal control. One thing manyaka wang'i ni mondo ing'e ni ng'ato nigi addiction asewacho kata obed sex kata obed work kata obed food. Onyalo temo weyo to tame. Daktari yena wamake amaka kanyo mondo waduogi seche mwaduogo to abong'ia ne ni magi duto te onyalo bedo ndawa onyalo bedo kong'o onyalo bedo shopping addiction hapa ni mano to bet matin kapori ng'ato ntiere gi pesa sex addiction work addiction magi duto te kidienje mag magi mane mathoro bedo mang'eny kwasekawo yweyo omiyo kik idhi mabor kik isudi kidienje mar adek ni ok adwa nobai kata matin. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Manad, wachne baba ni mondo mi mor midwaro. Riwruok mok mar piny owacho Katiba Institute odhi e doho mar kwedo chenro mar jod bura ka opacho ganda e wi omenda mar NGCDF monego chakre juma manyien. Ne wase wacho kendo wawinjore ni wabiro kowo wadwa chieng' tarik 9 dwe mar 5 higani. Wandako nyithindo matindo pok gigike okang' mar pimo sembe gi nyamin. Ringre jaod bura makasi Pulo Ng'ondo Were ibiro ik tarik 9 juma manyien ka obila mag okwach kich owacho ni gimanya chich moro ma itudo kod nek mare. Many married women realize at a certain point they either want to have an abortion because they are worried about the spacing of their families. Maybe they just had a baby and they're not ready to have another one. Thoth mine mantie keny ema golo iye. Maen kaluwore kod lipot mogol kod riwruok moro ma ok mar piny owacho e riwruok kod migawo mar thieth e Patoka. In janyuol en ang'o mokawo pachi mang'eny mokalo itiyo kod asasa kata itimia sasa seche mitimia sasa no kik wili nitiere kaka gini dhi bedo kod chandruok kata dhi kelo chandruok ne family nikech ok idhi bedo kod thuolo mar ng'iyo ni nyithindo chal nade gidongore e yo machal nade kaito gikone yudo ni en chandruok makoro ni mana e anyuola ni wuoro ne nitiere kode nyathini nitiere kode nyathini bende nitiere kod chandruogni nyathini machielo bende biro bedo godo dhowe gi nyalo wacho kata ni generational ma bende tieko nyalo bedo matek. Daktari e kinde magi duto te mane mathoro bedo mang'eny? Okay, kinyogi makocha ka makato ng'eny sana. Chemical addictions gondo gi ng'eny kata physical nikech nitie gimi tiyo godo. Like kwaduogo kor behavioral koni namba 1 sani kaluwore gi kaka waneno trends kaka dhi gambling gwepunda ni malo zaidi. Gwepunda kanyo king'iyo kendo kwaduogo wang'iyo manyalo luwe e magi en kaka work addiction bende nitie to mana no ka affect jok madongo nikech ng'eni nyathi ok inyal ng'eyo nikech pok oyudo tich pok onge gine motimo koro yudo ka work addiction no be momiya chako kode kiduogo kuom joma rowere masturbation ng'eny saidi Machopo kama in addiction. Machopo kuma in addiction ng'eny saidi nyithindo matimo masturbation kata gik makamago mago be nitiere. Koro kwang'iyo gi wanyalo ng'iyo gi e yo mar adek mathoth nini kae wanyalo wacho ni nitie mar gwepunda noero
nitiere masturbation kod pornography mano kuom nyithindo ma maybe mane secondary kata lakini masturbation to o affect nyaka jok mane keny kochope addiction to kata jok mane keny ng'at mane gimiyo ya to kata yudo ka pod mano en tabia motimre nade ma pod odhi go mbele ka pod kosechope kiwango mar addiction no ero aye to kwang'iyo koro kendo workaholism no ntiere wang'iyo wach mar shopping addiction. Shopping addiction ntiere shopping nikech wanyalo afford ma an gi pesa na mang'eny anyalo afford lewni madwa na rwaki lakini ni shopping addiction biro kuma koro iyudo ka samo kitim shopping chande to chal ka gima okiwinj kingima wacho ni gigi samo kitim gitiwinjo ka gima in mwenyewe itimri nadi ituo koro shopping addiction nitie jok ma onyiewo gik moko onyiewo gik moko onyalo kwayo pesa mondo onyiew go gimoko tigo onge gima gino timo kidhi e ode iyudo ka ode opong' gi gik mang'eny moko tigo ma onge gimo tiyo godo nikech onge tiende mondo abed gi gik mang'eny ot ma iyudo ka ot is very cluttered obed lewni kidhi e jikon iyudo ka jikon opong' gi gik mang'eny ma onge gik mang'ani tiyo godo to en gi gope mang'eny sana mokwayo mondo timre nadi onyiew go gigi koro shopping no en dangerous bende kaka ineno ero onyalo bedo sama wacho ni wanyalo afford ni an gi pesa na manyalo mano is not shopping addiction mano aero nyiewo gik moko nikech adwa tiyo gi gini adwa rwako lawni adwa rwako wuoche ni adwa ni mondo aket wiya obed motimre nadi maber mano we are not talking of addiction en sami dhi nyiewo wich ti inyiewo wig iluongo ni wig kata mana law ti inyiewo lewni mang'eny ka gima idhi wero mondo iusgi lakini usboke timre nadi usboke usgi kesa inanona se ujo daktari mangato odhi e duka nikech ong'iyo gi wuon duka okaw lewni mang'eny chulo tame mikete e weche mag gope idwa ni omake ditere ka polis kori yudo kan ikete mbui kod weche makamago iyudo kan tere kaka odhi morochi to mane ma wacho ni oketho ngima mari oketho ngima mari nikech samina no ka koro oteri omaki kata ne in gi gope ji mang'eny motami chulo sami kao pes nyathi monego beni tero go nyathi e skul idhi nyiewo go gik moko mokitigo ibiri keti ot ting'eni gigi by the way kaka iwacho no okin kendi misewinjo cases go nitie ji manigi ji aina gima gidak geo to kiging'eyo ni jogi gima chando gi ni en addiction gin gineno ka gima mano tabia mare kata en mano to lakini magi gik manyalo bedo managed nikech nitie magi mote mwacho ka daktari ni gini ok en tabia ne ng'ani tuo ng'ani nigi chandruok ng'ani dwaro kony seche ma iseneno ka ng'ato ntiere tich ahinya entiere kod work addiction ineno ka entiere kod shopping addiction ma otimo gik magalagala katika ni onyiewo gik moko ka ineno ranyisi ni wacho wakata ni gima dhiro chonge mang'ato ok onyal bedo kod kwe gi family ne kachiel kod tich kachiel kod ang'o koro wanyiyo ranyisi mag addictive disorders koro kaka wang'iyo gini mokwongo ka mondo ing'e ni ng'ato nigi nini addictive disorder challenge achiel manigatie addictive disorders mag chemical ka giyot ng'eyo mano gima nyaka be wapuonje oganda mondo ng'at ma madho kong'o asasa yot ng'eyo ni ng'ani madho kong'o asasa nikech obiro biro dala kacha obiro rochou okwalo pesa ni odhi timore gang'o lakini kwaduogo koni makoro wang'iyo behavioral addiction tiyudo ka gigo ipando gi sana ranyisi achiel kuom ni ng'ato nigi shida in fact kidwaga ng'eyo ni in gi shida mar behavioral addiction tiyudo ka timcha ipande sana masturbation en gima bro dhi ponde e baf ta masturbate ta duogo kendo ka ang'o winjo unyalo ga bet gi ng'at ma nigi masturbation addiction e office kacha to kung'e ni en gi masturbation ang'owa addiction nikech en tabia no mayot pando timbe ma ipando to mane ranyisi mokwongo ka in wuon ing'eyo ni in gi shida mar masturbation to iyudo ka ipando tabia no kata gambling go punda chande iyudo ka en gimitima ang'owa nitiere video moro mano tim kaluo and very very sad nyathi mano tieko college video no en online kimanye ibro yude mar kijana mane okwayo cousin ne 80,000 to dhi okawo 80,000 ni oketo koni 40 oketo koni 40 molalo pesa no manyathino nokawo ngimane mano video mantie mano joka notimo ne interview ne janyuolne manyaka janyuolne penjere to ang'o mane moni bira wachona ni obet kamae mondo wane kata kwa uso dhiang' moro wachul go gopegi tabia ni janyuolno kong'eyo
en nong'eyo ni gini ne en shida kuom nyathini bang' nyathi cha kano osekawo timre nadi osedhi mokawo ngimane to en nyathi ma koka notieko college koro tabia gi yudo ka ji ni kodgi lakini ok tek fwenyo dhano oganda bedo matek kod fwenyo gi nikech ok gine sama ng'ani timo tabia ni nikech dhano ponde workaholism ng'ato nyalo ga wacho nikech ka ne mawach ni an boss mari to tija idonje sa 12 okinyi tiwuok e sa 12 donge an amor donge an ang'e na yudo ng'at motimre nade maratego muero tich lakini gini king'iye on the other side tiyudo ka ohinyo ng'atni koro magi signs monego beni bende kaka wang'iyo gino kata mana employers onego beni ng'iyo ga ni to ng'at mawuok gi en shida nyalo bed kae wuane gi anyuola ng'ani gibro wacho ni kata tijni ok otime gi office kanyo kende kata mana ot kae wan maonge kode gi time nyithindo gi onge kode gi time nikech okawo time duto timre nadi okete tich koro mago ranyisi makineno gigo ma inyalo neno ni ng'ato nigo gi shida en inyalo ng'eyo in iwuon asetemo weyo masturbation ni awacho ga pile pile na weyo to ayudo mana katimre nadi adoke asetemo weyo nyiewo gik moko mokatigo over and over lakini ayudo katimre nadi to in fact the goodness ni gik moko kaka shopping addiction no tibro neno nikech ineno ka ng'atni okwayi pesa odhi nyiewo go gimoro to gimotimo go no to timre nadi okwayi pesa odhi ogo punda to pesa no lal gimotimo go pesa no be otimre nadi onge ng'enyne ka gisechopo e stage ma koro yudo ka en addiction cha be yudo ka koro gichako isolate depression moro chako make stress moro chako make ochako isolate obedo gi paro moko mag kawo ngimane kata ng'o nikech gino ochando ngima dhano ochando nyaka paro maki kodi chalo jatuiche ichalo jatuiche bas ini miwacho ga wach maber ichalo otweyi ma kati gombo ni mondi weye tiyudo mana kitimri nade idokie daktari ponono ni ng'ato seneno ranyisi gi nyalo bedo ni neno gi kuomi inowuona nikech wacho no kacha ni kineno gimoro mitimo tidwa ni pandi tiende ni ma ok en gima kare mondo mi ng'ato tim samoro be neno ka ponono ni itiyo kod kaka ne wawacho ka kongo ndawa kod weche makamago kati pime kuom ng'ato matiri machiegni kodi obiro iri kaka jalony thothne utimo diagnosis nango mondo mi wach ni ma ato en addictive disorder bas mano penjo maber mokwongo wang'iyo duration misetime kuom thuolo marom nade mar ariyo wang'iyo to ntiere gigo mwaluongo ga ni screening health kae ntie gigo mwaluongo ga ni screening manyiso ni wan gi protocol wanyalo wacho kan mano kata kidienje mwafuatilia mwatimo go assessment koro wabro ng'iyo ni duration mane misebedo kitime kini effects mane magini osekelo kuomi ka en go punda kata ka en mana masturbation ni o affect tije machalo nadi ka en nyithi sikul ose affect sombi machalo nadi itime didi odiochieng ne chako time karang'o koro nitiere kidienje mopogore mwatimo pesa di misewito nikech itimo tabia ni wabro ng'iyo those effects manitiere kaka okete e screening form ma wan go chande to wa gweyo kaluwore gi response ma ini wuone mitimri nadi emimiyowa aeto wabro nyisi ni bwana kuma koro isechope kiwango ma intie ni wanyalo wacho ni in gi gino mwaluongo ni gambling disorder kata wanyalo wacho ni in gi masturbation addiction ineno to mane kaka wang'iyo masturbation ok en disorder masturbation wacho masturbation addiction pornography addiction mane kaka wang'iyo kendo wabro nyisi mana kaka watimo screening makocha kan nikech kata kongono bende wabro ng'iyo there are screening forms ma watiyo godo manyiso wa kiwango ma ng'ato osechope ma kapod en misuse kata kosechope addiction isetimo diagnosis daktari tiyo gi tools gitemi neno ni ma en addiction onyalo bedo mar shopping onyalo bedo mar kongo onyalo bedo mar tich kaka ne wawacho cha onyalo bedo mora mora thothne wantiere kod thieth bende ng'ato nyalo wuok e gigi kapono wakwongo wang'eyo ne ka ng'ato nyalo wuok kende kod kapono tamore wuok kende kaka inyalo konye mondo mi wuoge samoro yudo ka kwang'eyo kamano chemical addiction ng'ato wuok kende mago nitiere kaka kongo ng'ato nyalo wewe kende donge yes kendo nitiere jogo mose dhi moyudo ka en no wacho ni kawuono odiochieng' mogik matimre nade lakini nyaka ipar ni nitie gima wawacho kachacha ni ntie attempt ng'ato nosetemo weyo tiyudo ka kata mana bang' higa achiel otimre nade odokie koro addiction duto onge addiction mok nyal bedo managed kendo onge addiction mwanyalo wacho ni mai ok nyal timre nade obed gambling obed masturbation obed pornography obed sex obed mar tich ni
addiction ti kaka gibedo ga managed. To most addictions gibedo managed inpatient. En gima nyaki gol ng'ato iluongo na alwora. Yes, ma entiere mo practice that behavior. Nikech addiction gi condition ga obwongo dhano. Sama itimo gambling mang'eny chande, reward miyudo ga obwongo ni nitie conditioning moro ma gino time obwongo ni kacha. Emi joko wacho ni odhi otiminadi. Omaki mafuanda makoro yudo ka weye timinadi. Koro the first stage ni nyaki wuog e alwora mitime gino no. Nitiere access kaka wawacho ni kwa wacho pornography. Nyaki bed gi simu kati bed gi laptop moro binyalo yudo kinyalo nene tabia gi. Koro samo keti inpatient cha wa withdraw those triggers gigo mamiyo ga iparo chako timo gini katango. Aeto koro watimo ni gino maluongo ni psychotherapy. Manyiso ni timo ni counseling mapuonji manyisi kakinyalo dak ma okitimo tabia ma wacho ni timo asasa chande. Obed gambling, obed shopping, obed mano koro psychotherapy no emibiro timni at an inpatient level. Kwa wacho ni wadwa time outpatient, success rate to mana bro wacho kai success rate mar outpatient kod tuoche ma itimo asasa gi is very low. Nikech obire session watimo session odokie ot kacha chande oneno advertisement mar mokabi wacho nikech okadwa ketho chiro okadwa ketho ni. Koro gigo nitiere to puonj no bende nitie programs muket kacha. 12-step program nitie makonyo ji. Nitiere group therapies mantiere mobedo kanyo makonyo ji mamiyo ng'ato somo kendo ng'eyo kako nyalo weyo tabia giki. Giminyiso wakanya daktari ni ni konyruok nitiere ng'ato nyalo wuok e gigi kendo ng'ato nyalo dok e ngimane e yo makare. En mana ni nitiere weche moko maber kinyiso oganda wa daktari ni kaponono ni ng'ato dwaro konya onyalo yudo kony kanye kae to bende seche moyudo kony duration kata thuolo mondo mi therapy ni orum duto te nyalo kawo thuolo marom nade. Kaluwore gi addiction ma in godo. Addiction moram akaka wacho addiction duto wanyalo timre negi kony kendo nigi management margi. Ka in gi chemical addiction luwore gi chemical addiction ma in godo. Kongo nyalo kawo thuolo matin dweche 4, dweche 3, dweche 6 iyudo kisekonyo kata mana higa iyudo kisekonyo ng'atni kendo nyalo reintegrate back to the society. To mano penjo maber nikech mae shida moro ma wan godo kendo e field. Abro mi example ariyo. Nitiere gino ma ng'eny ji wawacho ni kata jok manigi shida mar kong'o. I will be very honest with many people. Wacho ga ni gidhi e rehab dweche adiwa adek. Kata in ing'eyo to pok na wacho ni to mano gima ng'eyo. Gimomiyo noket ji wacho ga ni gidhi e rehab dweche adek. Rehabilitation kidhi e pinje maoko kaka US itime kuom higni 2. Eka koro mano wacho ni ng'ato system oluokore maber ma 12 step cha ng'ato time kako nego beni time. Wach mar dweche 3 nobiro nikech Kenya mondo mi sick leave ok nyal mi sick leave mokalo dwechne adiwa 3. Imiyo ga ng'at matiyo kata mondo gi sirikal sick leave mar dweche adiwa 3 to the maximum unless ni en chronic illness moro madwaro prolonged treatment. Koro yudo ka gino nobiro modonje pach oganda ni rehabilitation kitere ng'ato manigi tuo to nego beni bet dweche 3. To wawacho ga ni thieth en gino ma en progress based. Manyiso ni ibiro thiedhi manyaka convince your clinicians, your case managers, jogo ma provide that treatment to you ni in ready mar idoge oganda. To kanye mashida mang'eny nitiere nikech iyudo ka kata mano oganda wa sama gibire thiethni to gibiro koseketo pache na dhi bet kacha timre nadi dweche 3. Koro kato kochango kato kokonyre tiyudo ka enodwadhi tiyudo ka mano kelo shida mang'eny kuom thieth. Ma shida mwasebedo kena mora ahinya kisepenjo ni thieth onego bed ni en individualized.
kata mano hospital kidhiye Ruth ka dhiye hospital an gi tuo moro mar TB kata tuo moro mamano nyaka itiek thieth abro bet kacha nyaka tiek thieth ma daktari mabro nyisa ni koro in isechango dhi timri nade dog dala daktari aneno ka sawo mai mawangwa mokalo akwayo ni mondo bitwagni wagole studio ka amondo mwatero kokocha pono ni ngato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kata nemni mag simu mondo mitwagni koro wagole ka watero kokocha kaito bende seche ma ponono ni ngato nyalo dwaro mondo mitudre kodi ka pono ni ngato sedhi chendo ni duto te bendo nyalo relapse kod weche makamago kata kamano nyiso kaka wanyalo yudi yuda Nairobi kae an Ngong Road Epowood Adams 4th floor room 413 kanye mi yudo e clinic marane kanyo mwabro time counseling kod chenro mopogore kuom inpatient wan gi organization waluongo ni Amrek Kenya wan Ngong kendo kanye mwa admit patients madwaro treatment mag inpatient namba mar simu en 07 abich aboro aboro achiel nono ariyo adek ariyo 07 588 10 232 kigo namba no ibro yudowa kendo ka in gi ng'at manigi shida mora mora obed tuo mar kongo njaga gambling ango inyalo go namba no kendo ka udwaro bende outpatient counseling mora mora munyalo dwaro psychotherapy family counseling nyathi sikul manigi shida mag sikul mago duto wa provide counseling to go namba no 07 588 10 232 to abro konyi ero kamana nya daktari adoko ni ero kamano mar biro mondo mi puonje oganda wako tende kod weche mag addictive disorders chenro en penj laktar Dr. Levi studio wadoko ni ero kamano makende jahera mar chenro ni kenda yudo ni konyori kikiwe mokitudori kodwa kendo die chieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar ilunga ni Ruth Otieno oriti masane